kere ne gidwaro ni jopur te obed ni osendikre kata gise register chop kanyo chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 4 kawuono en chieng' tarik 18 make ni jopur mag niang' te nosendikore nikech nitiere kembe mamoko ma bende dwaro mar mondo mi ka usekelo niang' ibed gi accounts mar eTims eka chuli omenda mari mano mar kelo niang'. Waloso ni kotenore kod eTims ni samoro Nyakwar Gajwang' nyalo penjore ni eTims te nang'o. Nyakwar Gajwang' mano en dwaro mar KRA mano mar neno kaka inyalo ga choko mag osuru e pacho ka ong'ere gi dho ngere kaka Electronic Tax Invoicing Management System ma bende koro jopur idwaro kapok otimnegi chudo mago mag niang' ma bende gitere kembe. Koro Charles akani thuole mano omiu matin mano mar riworu kod eTims koso sire udwaro mar mondo mi omednu thuolo koso kwede chutho ka nyalo mna winjo pachi kotenore gi mano. Erokamano Sharon, aneno ka kinene bathi kanyi biro neno jopur niang' gwenge ma Kericho, area ma Kipsitet. Giwuok oko ka gikwede. Wan kaka jopur niang' pod wacho ni wakwede e ondamo mamalo. Thuolo marwa mar go kure bunge ma waonge go to ne wa delegate that responsibility ne wabunge magwa. So wawacho gi dwol achiel ni wakwedo gini ondamo mamalo nikech okinyal overtax japur, okinyal overtax japiny. So kanyo nyaka sirkal mar William Ruto review. This is overtaxing. Wakwede okwawachino ni for the time being wachino bed suspended for the committee of the house mondo have a look at it, then the whole house of the make an amendment that clause mondo gole oko. And overtaxing, it is additional tax on their poor ma is already overtaxed. Erokamano ahinya, aneno paro mopogore opogore ma bende jopiny jopur mamoko